for all of us. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom jodak Mombasa koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod tend kweth makwedo piny owacho mondo mi oduoke e piny liet mar siasa mikoni osechako kelo midhiero kata ka kinde yiero pok ochopo. Mae giwacho e kindeni ma bende ywaruok e kind jolar kombe Mombasa osechako nyiedhore kama pichni mag moko kuom josiasa ming'awe gi apaya sani igolo gi jogo ma ichich godo ni gin wasike mag siasa. Jojaoko miwa ler. Odiochieng' achiel kende bang' jaod bura ma Nyali Mohamed Ali chwalo ng'ur bang' jogo mapok oyangi walo pichni mage mane ong'aw e geng apaya e alwora ma Likoni kod Nyali. Tim ma kamano ne ochako timore ne pichni mag jalar kom ma Nyali Nelson Alfayo mane ong'aw e ulalo ma Nyali. Moko kuom jopiny koni en tim ma koro onego kawie okang' mapiyo to chutho ni mar chal ni onuore mana kaka ne obedo e kinde kampen mar yiero mokalo. Wayudo ni otieno ma piny orugoni bana mar Alfayo Nelson ogo piny. Mano wawacho ni en luoro mapok one nyaka nene. Nyocha siasa mar bana mar Jicho Pevu nyicha ogo piny. Mano en siasa mar luoro mapok one one nyaka nene. Bana mar Margaret Olang' ne gigo piny. Bana mar Odhiambo Waore ne gigo piny. Bana mar Awiti ne gigo piny. Bana mar Jabes ne gigo piny. Gigi nuore nikech jogi ofiya jok mabiro madwa chung' sani madwaro telo. Nikech jogi nigi clear message. Jogi nigi clear vision ma gikelo ne jopiny. Ng'ato oseluor ni an ka ng'ano oketo picha ne kacha to odhi yomba. Mago timbe maricho. Ma is a democracy. Oyieni wuoyo, oyieni timo gimidwaro, to jopiny ema dhi amua ni ah, ng'ani, George, yomba. Koro onge tiende muko bana. Gikoni jotend arita nyaka to koro chak luwo ndach jogo ma itudo kod timbe mag kamago ma gikoni kidek nyayo tulo ka gikoni ote manie bana mowalgo gin mana mago majiwo oganda jo Kenya mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. To onego bed ni sama koro wawuoyeni, gavana ma Mombasa onego ochung' mondo owachi nikech bana go oyudo go tax emomiyo kata kimukogi to onego bed ni en aware nikech kata en oringo kama ok oneno bana go kok onegi to onego bed openjo ni to bana mane ni kaka ng'ama omukogi. To gigi thoth gi itimo ga ko polise to nitiere kendo neno gi to ok ginyal kawo hatua. So polise gima gitimo en ang'o? Nikech ng'ama kama golo bana en ng'ama jakuo. Bana gi gin gin giduoko tax ok en free ni ng'ato kete kata free ochulo per day mantiere fee mochulo ma Mombasa emonego take responsibility to mage mamuko bana gi. Na hao ambao wamejitokeza ndio unaona kama ma, ma, manini zao maposta zao zinawekwa chini. Ni wivu tu na kujaribu uchokozi. Kwa hivyo hiyo kitu wanafanya ni kitu ambayo inatakikana ichunguzwe na polisi, na yule anatoa hizo vitu ashikwe, kwa sababu mtu amegharamia na pesa zake kuweka posters. Ne bende giseyo timbe mag monj mikoni chal ni timore nikech weche mag siasa ka gichiwo ranyisi mar monj mane ojuko seneta ma Vihiga Godfrey Ossosi ka en Kisumu. Akwayo rais ma en William Samoei Ruto gi jo ODM Brigade ni giteme duoko tension mantiere Kenya e sechegi. Ok en picha maber ka ji igoyo agoya kila pahali. Gima notim ne Ossosi Kisumu en thuo joluo gi Waluya ma en gima ok wanyal yie kendo wakwedo e okang' mamalo gima notim ne Ossosi Kisumu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto ne otimo limbe kaunti ma Taita Taveta mar sidho ayanga chenro mar Kongo ndach re, gach reru ma Voi Mwatate ka otene kod jatend migawo mar tuke gavana ma Taita Taveta kod jaod bura e kaunti no. Kaka jafwambo marwa Favor Owenje lero, chenro ma kama igeno ni dhi bero sekta ma wuoth kod chwalo mwandu kowuok e port ma Mombasa nyaka e piny libamba ma Tanzania. E romo mane gibago kod jopiny Mariwenyi, jatend piny William Ruto yango ni chenro ma kama dhi muonyo shiling bilion 5.5 ka odhi chiero weche mag ohala kawuok Mombasa kakalo Voi, Taita Taveta, Moshi kod Arusha e piny libamba ma Tanzania nyaka Bujumbura e piny Burundi. Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msao, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Oseyo jotelo manyayo siasa mag pogruok e kind oganda kosingo mar kelo jopiny kanyakla eno ni ochwal dongruok e counties te ma pacho ka. Si unajua kuna watu wa porojo, Wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki, mimi nawaambia tafadhali, nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni ajenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo.